Dalawa. Kare utamo wang mo osebedo mana ka uyo marachi wi Mcees weteke. Utamo wang mo to en nga kose MC mar odongo swag. Wawinjo ne ko hukum jatendwa. Aparo ni nyichu winjo maber. Gima nyiche MC utamo wang mo wuoyo ka wacho kuom Marinas. Kendo nyichu wuoyo nyaka kuom upcoming artist mongere kaka Papati. Nyichu wuoyo marach koso nyichu ko wuoyo marach. Nyicho wuoyo marach. Iwinjo MC utamo wang mo. Iparo ni nyalo kawa dakika moro monade kata nyalo kawa odiochienge di mondo mi ochop Nairobi. Otamo wang mo take care. Anyalo chopo Nairobi kata mana sani. Bonsa. Iya wang malich, aonge tugo. Bonsa mara. Nyaka kora wuogo nyathino chaji. Okay, nyalo wuoyo kuom Marinas. Iparo no Marinas mi wuoyo kuom ni se uplift upcoming comedians maramonade. Iparo no Marinas se uplift upcoming artists maramonade. Mi nyalo wuoyo kuom Marinas mo fo machalo kamano. Otamo wang mo I can giggle for you. I can do you wonders. Take care. Last time go kanyichi post ka ni your life is in danger. Iponi ngama nyiche manyi mupoko rekoda. Hani mana manyi. Bedi ngama pache tiyo. MC utamo wang mogo. MC utamo wang mogo anyisi. Nairobi kaza nyalo biro ni kata mana sani. Kendo iya wangan gimerima kodi nyowuoy. I can beat you. I can beat you up next to that. Unaona hii mwili? Umewahi ona gari ginene? Umewahi ona umbo yenye umegongwa na gari? Ikaanza kulia. Kama ni kaka buronyoni. Haonge tugo. Winjo. Umekanitire wach marato nyaka wachi okulenga. Nyicho kuwinjo kaka MC utamo mo kunje wacho weche. Winjo. Tangwa muling moko do wuoyo. Otamo wang mo nganyisi for the last time. Respect your fellows. Upcoming artists luor. Anyisi ni luor MCs wetegi. Okinyal bedo kiwacho weche machalo kama kuom MCs do. Okwanyaleng nyaka wawuo. Anyalo idho gari kata mana gokinyi makawuono ni mabinjiri kanyo. Ipani wasetiyo gi pesa maromo nade? Mal mondo mi uplift kata mana upcoming artist kwa. Ipani wasetiyo gi pesa maromo nade? You have nothing and you shall have nothing. Yo onge gima in go bwana, anyisi. In gango. Uko na nini? Anyalo biro kanyo kata maka bonza. Obed mogik. Let me not warn you again. Iton nyiji watu kikanyi chantire Pakistan. Dini watu kikanyi Kenya. Ungeona nakwambia sikuogopi. Wewe ni nani? MC utamo wang mogo wewe ni nani? Mimi nakugonga hata kama ni usiku hata kama ni asubuhi. Sija kuogopa. Ani gimerima kenda nyisi. Anagoi. Kachaka winjo kendo kiwuoyo kakine ni wuoyo no. Kichaki wuoyo kaka ni wuoyo kuom mari. Ni kasi chaki post. Ni Papati odonje room. Ginyamiyo moro weke. Room manade. Papati kodhi shoot video. To mana donje room ginyamiyo moro. Anyalo kete piny dakika achiel. Sikuogopi. Winja. Kanitiere wach moro marach to imunya kwalata. Take care. Popote ulipo I can do you ginene. Do you know this person here talking? Do you know this person? Sina gine. Bonsa. Gichi wetu na Kiswahili. Sina furaha tele. Niko na tatizo wala niko na kisirani. Kadoje mtandao ni iona ka MC utamo wang mogo kia post ni Marinas in meda wa support Papatino waburo neno kamuchope Papatini luko nyigeno ingi Marinas mire ni keto nyigeno ingi kendo ingi nakwambia otamo anyalo nyumie cho within a minute atili cho itimore ni wite ani ma wiya tek moingi Nichaling to nichi ngeo gimomiyo nichaling niche pode somi nilikuwa bado nangoja hizo ginene hizo word zako zikuje
Omera. Okamoro kodi. King fucker. Bull fucker. Sing fucker. We nani? We nani? Omera. Josiaya. Ng'e nyathi motamo wang' mawon. Jomoko ng'e, jomoko kiaye. Jomong'eyo odhi onyise. It is last time I'm warning this guy. Odonjo Nyasaye matut kendo lam Nyasaye mondo Nyasaye omed konye. Nyasaye mosebedo ka konye no, omed lame mang'eny mondo omed konye. Aywak ni jabed Kenya ka adier. Nyathini dino wuor. Last warning. Stop it from that point. Chung kikanyo. Kik idhi mbele ni chaki wuoyo. Bro yuda ni an. Kik chaki wuoyo kuom any MC or any upcoming artist. Moso papati. Abro go ibut tho.